Kwa Mombasa nyakon mga juang oduogo nyaka ma Nairobi kama jodak e gwenge ma Hudli boma ma Nairobi nigi lit kendo ywago lal bang' sirikal muko utegi otieno manyoro. Giywak ni kata obedo ni milome mar dar mar e ndalo 90 manomigi ochopo giko mare kawuono. Kaka jafwambo mara Nyakedi leronwa, jodak go dwaro mondo mi sirikal kaunti ma Nairobi ochulgi kuom mwandugi ma okethore. Ma e chal mar kar dak ma Hudli odiochieng' ma kawuono. Ute omuki, ranyisi mar lal maduong' ne weg udigo. Jodak go nigi pek ahinya e chunygi kaluwore ni chenro mar muko ute nyoko tim e yo makare. Giywak ni nyosim negi stima e kinde manyi muko utegi, gino manyoro chwarita kendo chiwo thuolo mar kwelo ne achije. Ma e kaka kar dak mar mane en jata chenro mag jatend piny Kenya e kinde mokalo Samili Uchalo. Liu nigi lit kod kuyo korango chal mar ot mosedakie kuom higni 56. Tok chiwo notis mar dar mar ndalo 90 ma odiochieng' mare mogik ne tarik 19 dweni, ting' ni nyochopo e kar dak ma Hudli kendo muko ute 19 kuom 43 manyo mi notis makamano. Achiel kuom jodak ma masirani oyudo lero ni geno margi ne en ni kaunti ma Nairobi biro bedo kodgi e twak kendo chopo e winjruok. Kata kamano ma nyoko timore. We was trying to seek a meeting with the governor or with the county so that we sit and come up. I mean, we're not refusing they're calling it urban renewal. We're not refusing, but all we are saying is let's sit down, let us involve the residents. Motelo ne ma, moko kuom jodak notwak gi tend sirkal kaunti ma Nairobi kendo chopo e winjruok mar chiwo omenda maromo Sh900,000 mar konyo jodak e yor dar. E kindego, jodak mamoko nyochwalo kes e nyim doho mar chungo chenro makama. En adier ni ne gidhi nomigi pesa gikonwa. Koro jomoko gieki kaka manyono dhi e posto nokokawo pesa nikech ne pod gintie gi geno ni gini nyalo sodre nyaka higa mabiro. We didn't take it because we believed we were going to get a meeting with the county. Kaluwore ni ma en mana okang' mokwongo, jodak modong' koro nigi luoro ni nyalo nyisgi ni gidar e kinde moramora kendo masira makama nyalo yudo gi apoya. Sani kama antie ni real luor nikech akia ni gibro konwa mondo wawuog samane. Samoro nyalo koni ni mondo iwuog, nitie jomoko kae manoko kawo Sh900,000 ma miwacho neru. Sani gionge gi pesa ma ginyalo godo rent godo ot. Koro ing'eni gikia kata kuma gitere gik moko. Magi timore tok ywaruok mosebedo e kind sirkand kaunti ma Nairobi kod jodak ma Hudli kuom higni 10. Jodak go wacho ni Hudli osebedo kar dak makare ne gin kod anyuola mag thuondi mag piny Kenya, kako machielo sirkand kaunti ma Nairobi to mako chung' motegno ne gichano gero ute manyasani, chenro mabiro konyo e solo osuru ne kaunti no kendo chwalo dongruok. And you can see the beauty. We had lovely field. We have trees, beautiful trees. Some of these trees we have planted, like the ones in front here. I planted them myself. And you can see the way we try to make the place beautiful. The aim of the county government is to support our residents and to give them opportunities to live a better life, to live a good life. And our position is that, urban renewal is here with us. Our population has grown. There have been changes in our demographics. We had estates that we designed as a county, then as a council, to serve a particular purpose. They have served that purpose. Tok ywaruok kuom thuolo malach kind tend sirkand kaunti ma Nairobi kod jodak ma Hudli. Giko moko kuom udi koro muki mar chiwo thuolo ne gedo mar ute manyasani. Kata kamano, moko kuom jodak dwaro mondo mi ochulgi kuom mwandogi mokethore. Nyakedi, Ramogi TV, Hudli, Nairobi.